Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma migao mar somo dhi lando ayanga duoko mar penj mar KJSEA ma jogo eko manie grade 9 manyiche notim e giko mar higani. Maeri en thuolo mabiro miyo jogo manotimo penj makamano donjo e grade 10 mano koro senior school ka gitieko okang' mar junior secondary. Judith Omondi watudore godo achiel kachiel mondo nyiswa ni to chenro makamano ochopo nade. Judith Omondi, kinyalo winja, inyalo nyisowa ni to wageno mar winjo duoko mag penj mag KJSEA kar sadi. Milton awinjo maler achiel kachiel kantiere dog tich mar duol matayo piny ma pacho kae NEC, kendo kae wageno ni jodito mopogore opogore mar sekta ni mar somo kamoriwo jatend migao mar somo Migosi Ogamba kaachiel kod jata tije mar duol matayo piny ma pacho kae David Njengere biro riwore mar golo penj mag jo grade mar 9 mane orumo dwe ma okalo mano KJSEA. Milton, ka duoki chien ma en mana penj ma okwongo ma watimo kaka piny Kenya, yare ni wachak kata nyare ni wadonji e kit somo mar CBE, kendo mae penj mokwongo ma jopuonjre mag jo grade mar 9 dhi tiyo godo e donjo ayanga e grade mar 10 e pacho kae. Gin jo klas mokwongo madhi kuongo bilo kaka grade mar 10 chalo. Koro odiochieng' ma kawuono kachakre saa 8 wageno ni jotelo ma opogore opogore migao mar somo dhi golo duoko ni, to bende jonyuol kaachiel kod jopuonjre ong'e ni to chal nade, jopuonjre otimo nade, to gin lai mage ma gidhi kawo ka gidonjo e sekondar mamalo. Bende wang'eyo ni kaka kit somo nolokore, jopuonjre gi kawuono dhi ng'eyo ni to kaka an japuonjre adhi kawo lai mane mar somo, adhi bedo ni atimo science, adhi bedo ni atimo kwano, koso bed ni adhi bedo katimo tije mag lwedo ma opogore opogore. Koro magi duto gidhi ng'eyo kawuono. To bende kotendore gi weche mag donjo e skul, Milton, jopuonjre gi onego bed ni ng'eyo skunde ma giriwore godo chakre wuok tich mano tarik 15 dwe ni ma wantie ni, gidhi bedo ka gisechako ng'eyo ni to ketgi e skunde mage. To bende jogo manyalo gombo bende ni olok skunde nikech weche ma opogore opogore, jonyuol nyalo bedo ni nigi weche ma opogore opogore ma omiyo ginyalo miyo gigombo ni mondo gilok ne jopuonjre gi skunde. Wadhi ng'eyo kopo ni sirikal kata mana migao mar somo dhi miyo gi teko mar chako kata mana mar dwaro timo lokruok ne skunde ma oluong gie. Kata kamano waparo ni magi dhi bedo matin kabisa kaluwore ni jopuonjre gi nyicha oseoro kwayo mag skunde ma degigo mondo giriwre godo. Keto gi e skunde rumo tarik 23 mar dwe ni mar 12, kendo chakre tarik 23 no ema koro ibiro chak poni nitiere ng'ur ewi skul ma oketie. Janyuol kata japuonjre nyalo gombo mondo mi oloki, to chakre tarik 23 no ng'ur ma kamago ibiro chak winji kod migao mar somo. Kaeto Milton, tarik 12 dwe mar 1 higa manyien, jopuonjre mag jo grade 10 biro chako koro riwore gi skunde ma opogore opogore. Kane bedo ni ma en ndalo machon, to biro chalo ni koro magi jo form 1 madonjo. Kata kamano nikech lai mar somo masani wan godo, gibiro bedo jo grade mar 10 madhi bedo ka riwore kod sekondar mamalo mar chako ng'iyo kaka bende gichako somo mag gi ayanga. Bende gima onego bed ni wang'eyo Milton en ni keto jopuonjre ma dhi yudo duoko gi kawuono gi e skunde dhi luwore kod kaka gitimo e penj ma duoko gi dhi golo odiochieng' ma kawuono. Penj gi ok chal kaka KCPE machon cha. Magi gin penj ma idhi riw matin tin kaluwore gi bende kaka jopuonjre gi osebedo ka timo chakre ne gichakre grade 3, grade mar 3 kacha ne gisechako timo penj matindo tindo ma magi duto gik mano yude skul, ma giyude penj, ma yude kaka japuonjre ne timo e tije ma tindo ma itimo e skul gi duto te idhi rangi, to bende idhi ng'ini to japuonjre otimo nade lai gi duto eka tineno ni tikete e skul mane. Bende duoko ok dhi bed ni ok dhi wuok ni japuonjre ni otelo kawuok e skul ma kama ma idhi ng'ini to itiyo gi alama moko ma giketo ni kia exceeding expectation, meeting expectation. Mano nyiso ni japuonj mokalo lai manoketi, kata japuonj manie diere, kata japuonj mochopo e lai manoketi cha. Koro magi duto wadhi neno. Jopuonjre madhi kalo lai moketi no gin gi chenro mamalo mar chopo e skunde mag national kata skunde ma sani CBC luongo ni cluster 1. Koro magi duto gin moko
kuom weche ma pod wamedo luwo ni Milton e log tich ni mar duol ma tayo penje pacho kae NEC to ang' wabed kwa kono jawinjo marwa kochopo chenro mag weche manyien ma sa achiel kod sa adek ni to bedo nade to jonyuol oyudo nade kaachiel kod jopuonjre gi mak mana ni kopo ni osechak chenro ni tang'eyo ni telo mar migawo mar somo dhi lando ayanga ni jonyuol yudo duoko mag jopuonjre gi nang'o kokalo e namba mane. Achiel kachiel kuomi nyaka e studio Milton mak mana kopo ni in gi penjo moro. Agi e thuolo ni taonge penjo Judith, wageno mar yudo mathoth koa kuomi e seche mabiro go. Ka wadhi nyime ni migawo mar somo igeno ni biro lando duoko mag penj mag grade 9 KPSEA KJSEA higani. KJSEA en penj mitimo gi jopuonjre mag grade 9 kamano e giko ma junior secondary kendo koro jopuonjre go donjo e grade 10 mano e senior secondary e bwo somo mar CBE. Kit somo makamano mochung'ne kod NEC onywako somo kaka kwano, science e kind mamoko. Wabiro miyi duoko